nyime ang tiek mana point mari mane intiere godo Dina kae to bang'e ang duoka ne weche mag tulo gi kaka gimono ji chopo mondo mi oluto ombulu kata duon buche mondo mi oyud ane telo makare duon buche. Nadwa mana wacho ni mondo ibed jachama kata jaduond bura nyaka ing'e ni ibedo member ma in bende nitie gimoro matin michulo mondo ibed member. Kamano kitimo kamano to ibedo gi ownership ni ma girwa, ok ni in support duond bura to in chala ka fan manoromo gi gimoro to ero to ok dwa invest. Omiyo kidwa ni mondo ibed ni oluori e chama nitie gigo manyaka itim. Emomiyo awacho ni nyaka ng'ato sacrifice, especially mine. Adwa ni mondo awach ni amor ni mine mang'eny e Kenya duto te ochiwore sani dhi e yiero mabiro mar UDA. Kendo gitiyo matek, gin mine mong'e e oganda kuonde ma giaye, kendo gibolore, giwuok oko ni giwacho ni ok gidwa ni omigi. Gitiyo matek, gidwa ni jopiny ema oyiergi. Ageno ni by the time watieko yiero ni to wabro neno mine mang'eny ahinya moa e gwenge. Adwa ni mondo awach ni tulo wuok ka nitie jogo maneno ka gima gidwaro ok gidhi yudo. Koro for gineno ni ka giketho gik moko to mano nyalo delay the fact ni gidhi lose kata nyalo miyo gik moko iloko in their favor. To adwa ni mondo awach ni sani in 2024 gig tulogo gin gik ma sani opito na wakati ma ji ok onego hinyre ni nikech ji yiero. Ji otimang'o, duond bura otimang'o mondo mi ogeng'a ne weche machalo kamano. Emomiyo oket okenge mana wacho kaka internal dispute resolution committee, emomiyo oket electoral dispute resolution committees. Ji onego dhi e chik mondo chik okonygi. Dina, mano post election kata tok yiero. Ka yiero pok otim, duond bura timang'o mondo mi tulo ni kik wuogi. Ka yiero timore to nikech sama pod yiero pok otimore to nitie jogo mamanyo nyaka jomaundu, giloso grube ma gibuogogo ji gik moko machal kamano, ma gimiyo ji asoya, gik ma Political Parties Act ok oyie. Omiyo jok machal kamano koyudi to onego atia omi penalty. Inyalo goli kate party kata for 2 years. Inyisi niya ni ino kibibedo yiero mora mora. Ting'e niya ahinya jo pesa kendo jo mong'ere mang'eny ema timo timbegi nikech gineno niya an gi pesa onge kuma idhi tera. To ka gitimo ne ng'ato achiel kamano monyise kata ni in for 5 years onge kama ibro yierie to aparo ni ji bro puonjore. Erokamano ahinya. Tabitha, e wach weche mantie kar ka, iyiero josiasa iweyo